odi di kaka nyithindo gi nikech namba 1 jogi onge jotendgi onge jotelo ng'ama wacho ni gidhi wuoyo koro ji dhi wuoyo inao kaka rincho odhi mana X space ma koro jopiny wuoyo X space tingene X space gima ancho wuok X space no onge wacho ni gimo outcome moro malich ahinya. Namba 2 Sharon generation manyisi nikech anyisi ni sani nyaka wabet ni wang'eyo e pachwa nikech ato kada wuoyo lo Gen Z an kan Gen Z but nitie gik ma nyaka wabed objective nyaka wang'e gini kaka onego bed ni ng'eyo maber. Nitie gimiluongo ni generational shift ma sani generation masani opogore gi generation marwa kata mar jera gini. Ana sinyisi ni an wadgi maduong' Gen Z maduong' jera ni en Gen Z miluongo ni mar Moi. Donc samoro jera Gen Z samoro Gen Z. But koro king'iyo gik ma jogi demand jogo wacho ni gin gidwaro accountability. Gin gidwa ni mondo corruption ogo oko. Gin okidwaro office kache jo mane gi mebadhi. Gin gidwa ni budget moko ma osebedo kitiyo go office mag madho chai gi ogol oko. Gin gidwa ni gowi maro ma Kenya ni gocha ong'iye ni to gowi no en pesa di tichule nade. Gin giwacho ni ogidwar ushuru ogidwar taxes mang'eny. Koro demands ma gidwaro gi gin giwacho ni gidwaro action ogidwar dialogue. To awinjo ka Mheshimiwa Jera wuoyo wach dialogue. To an adwa wacho yes and no. No, ka wacho no, nikech ji nodhi gimiluongo ni NADCO. Nitie recommendation mane jo NADCO timo. NADCO ne ji obedo piny mogolo pachgi oko. Ma ji wacho gik ma gidwaro. NADCO nowacho ni gidwaro IBC obed implemented. Mani gole ji 7 ikete ji 9. No Ruto kete oketo koke masani en sheria onego bedni panel chabedo iketo ma gichako timo gimiluongo ni advertisement within 90 days onego bedni wabedo gi IBC. NADCO nowacho ni gidwaro office mar opposition leader macha no ter kucho. NADCO nowacho ni wach 2/3 gender rule onego bedni implemented. Recommendation mag NADCO di te mana chiel kende mosekete timo recommendation mag NADCO te gima sani koro dwarore ni onego bedni legislative initiative or processes od bura kucho onego bedni chakore wabunge jo od bura te onego bedni keto gigi e sheria onego bedni gi implement gigi te mani gima gidhi konyo go jo Kenya. To yes on the side ni weche mag ukabila Kenya en mar ji te. Kenya ok en mar kabila achiel. Ing'eni digi mosebedo kabiro ni kwa ji oyudo loch to nitie community achiel ma gin gigo agogi wacho ni gin Kenya margi. Gin magi kawo kata mana position 20 kata position almost 3/4. Koro ochopo kama watu wacho ni Kenya ka en mar ji te. Kata bedo ni go kura kata gigo kura. Ng'ata nigi paro maliw kata bedo gi ideas manyalo konyo government ma nyalo kulo government sani mowuok kama entie ni madhi mbele. Koro dialogue no onego bedni bedo. Koro kata ka ker dhi loso cabinet